chunya ogone Nyasaye maduong' kamano muchako duga e Lolo Television. Nyasaye no mondo gwedh wuon TV ni, gwedh ji duto matiyo ka. Kendo gwedh yo manabiro go ka. Nyasaye matimo maber mondo timnegi ono. Adwaro mondo walem kodi eka mondo ayalo wach maro malero miya. Nyasaye maduong' yiena mondo ting'i malo. Yini mowinjo ting'i malo. Yiena mondo inenri nikech in mowinjo nen. Yiena mondo iti nikech tije duto ni e lweti. Erokamano Ruoth kuom winja sani. E nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Hallelujah. Adwa wuoyo kuom gima iluongo ni gima ng'ato nyalo wacho. Kizungu wacho ni what we say. Ang'o ma wawacho. Gik ma wawacho. Weche ma wawacho. Koro adwa wuoyo kuom gima ng'ato nyalo wacho ma yiena chak gimoro ka mabiro some Mathayo 28 matindo 30. Wach madwa chako go. En dakika maber ma Ruoth omiya mondo ayal wach. Mathayo 28 matindo 30. Mathayo 11 matindo 30. 28 nyaka 11. 11 matindo 28 nyaka 30 wacho niya, we mondo awach ni gima wacho kapok asome. Wanyalo wacho ni wan waol. Yesu to wacho niya, abiro miyo yueyo. Tiende mago weche ma ng'ato wacho. Ng'ato nyalo wacho chunye ni an aol maonge kaka tim. Asedwaro nyathi to ok ayudo, asedwaro tich to ok ayudo, asedwaro dichwo to ok ayudo, asedwaro dhako to ok ayudi, asetemo mondo agedi, asemanyo mwandu, ayanyo roma, ji ogweng'o chaya, yani gik ma ng'ato nyalo wacho. Koro ng'ato nyalo wacho ni ai an asechandra makora aol. To an kama nanyisi ni kati ol kod isesandri mapok iyudo. Yesu wacho ni an tabiro miyo yueyo. Koro yiena som kodi Mathayo 11:28 nyaka 30 wacho niya, Biuru ira un duto mujony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma nikech chunya muol kendo dembore. Kamano unuyud yueyo e chunyu nimar lodi ma amiyou yom kendo misika yot. Biuru ira un duto mujony to ugangoru mapek. Nyaka sama wuoyi kodini mon gi chwo jony. Adier. Nyaka sama wuoyi kodini nyithindo manyiri gi machwo bo jony. Nyaka sama wuoyi kodini jodongo motijide ojony. Nyaka sama wuoyi kodini rangeye moko jony ma ok nyalre. Sama wuoyi kodini wagogini moko kia kuma ochomo. Sama wuoyi kodini mon moko kia kaka kothgi chal. Koro ji wacho ni asetemo maol, an aol. Inyalo oli dhano. Inyalo temo to duoko onge. To Yesu wacho ni kati seol kamano to bi mondo amiyi yueyo. Mano wuok e Mathayo 11:28 nyaka 30. Wacho niya, biuru ira un duto mujony to ugangoru mapek to namiu yueyo. Koro winjo, yueyo yudre kuom Yesu, kuom nyithindo minyuolo. Yueyo yudre mana kuom Yesu kendo kuom pesa mi in go. Yueyo yudre kuom Yesu kendo kuom lelo yueyo iyudo kuom Yesu. Tawachni yueyo ok yud nyaka kuom ajuoga. Yueyo iyudo mana kuom Yesu kende. Yesu wacho biuru duto un mujony te. Yesu wacho ji duto kolungo ng'at achiel. Okolungo kabila ni gi kabila ni to luongo ji te. Okolungo dhako kata dichwo kata nyathi. Owacho ni biuru ira un duto. Koro samoro nyalo wacho ni ol. Yesu to koni kati ol kamano. Koro bi mondo mi yueyo. Yesu nigi yueyo. To ma momiyo ora mondo land Injili sani ni bi ir Yesu mondo Yesu jawar omi yueyo nikech Yesu jawar ochango opongo teko mar MALER otimo ononi Yesu ma momiyo kano dhi dala gi dhako mane ichweri ga 12 to ang' reme mochok nikech ogolo misigo to kelo yueyo. Hallelujah. Yesu golo misigo to kelo yueyo. Wach mar ariyo. Wanyalo wacho ni ng'ato nyalo bokore sani ma wach ni ai gini ok nyalre.
ma ok nyalre. To Yesu wacho, wasom nie muma, adier nyalo bet ni ok nyalre nikech in mawuok kodi ni isedhi e dichuo mokwongo no riembi, idonjo dichuo mar ariyo chako riembi, iriembi nang'o nikech ionge nyathi. Iriembi nang'o nikech kitirach. Koro isetemo mikoni ma ok nyalre. Samoro dichuo isechamo misara mi jony, to gima nyiso ni chamo misara to onge. Isetemo ok nyalre. Samoro kata ot midagie onge, idagi nyithinde boma. Winyo ber nyalo dar machak ger ode. Ito tami. Isetemo mikoni ma koro ok nyalre. Ta diera kum dhano ok nyalre. To Luka 18 Matindo 27 wacho niya, ing'eni ji mang'eny osetemo manyaka chwo seriedo doho nikech osetemo to ok nyalre. Koro riedo doho koparo ni doho ema nyalone. Mon osetemo kaweyo nyaka chwogi odok kuom chwo machielo koparo ni mano ema nyalone. Mowacho ni jowa gini ok nyalre. It is impossible. To dieri nyalo bedo matek ma ok nyalre. But kuom Nyasaye asom ni moma awuo kode gi dhoga. Luka 18 Matindo 27 wacho niya, to Yesu nodwoko gi niya, gik ma dhano ok nyal, Nyasaye ema nyalo. Isetemo wuoyo gi mbeseni, ung'adi ni rieke choko osiepe, ok dhi. Gik ma dhano ok nyal, Nyasaye ema nyalo. Koro kelne Nyasaye, an ma momiyo nyalo warruok magiponge tako mar maler. Kelne Nyasaye mondo nyalni. Kech samoro wacho ni yawa gini ok nyalre, asetemo ok nyalre. Kawuono we akelo muma mawacho ni gik moko duto ma dhano ok nyal, nyalore kuom Nyasaye. Koro akelo Nyasaye manyalo, onyale ni adier. Dhako sesandi ma wiyi obuko buru, kelne Nyasaye mondo Nyasaye nyalni. Dichuo sesandi moseweni ot kenyuol, mar osetweni misigo, mar osewuonde ni dhi dala karo riembi, ok nyalre adier kuom dhano, to kelne Nyasaye biro nyaloni. Nyithindi kong'o marano, njago rano, moko chode, no through way. Nyasaye wache muma mar Luka, Yesu wacho ni gik moko duto ma dhano ok nyal kokel ir Nyasaye to nyalore. Kelwa mondo Nyasaye manyalo gik ma dhano ok nyal nyalni. Wach mar 3, wuok e Jo-Korintho mar 2 12. Ing'ena yana tiko kodi amiyo pachi mondo chiew, amiyo wach. Jo-Korintho mar 2 12 Matindo 9 wacho niya, ma wacho ni wanyalo wacho ni wan ok wanyalo songo, yani ok wadhi. Adiera ji mang'eny wacho ni kodwaro mondo songi to gik moko kethre mbele ne ka to dok mana chien kuma no ai. Yani ok odog nodok kowuotho. Yani samoro no yudo pesa, samoro dwa timo giro moro, pesa no ng'inga mokia kuma odhi, mochako dok back to zero. Jomoko wacho ni kotemo no mak ich lwara odok piny, odok chal gima en thul mane bugo migo makiting'o wiye ni tigoye to dok e bugo. Chalo kod Goliath mano dak gi bugo to koting'o wiye ni to go koko to Jo-Israel ringo lal. Koro nitiere jomoko mosetemo to ok nyal songo kodhi. To muma mar Jo-Korintho mar 2 12 Matindo 9 to wacho niya, owacho niya, to nowacho niya, mich mami kuom ng'wono na oromi, nikech kama nyau nitie ema teko tiye, ema teko tiyo e moloyo. Emomiyo amora inya pakora nikech nyauna mondo teko mar Kristo odag kuoma. Iwinja? Inyalo koni an ok anyal dhi nikech koro inyap. Gimoro amora mitimo ok dhi, inyap. To muma wacho ni kama nyau nitiere koro manye Nyasaye. Nikech kama nyau nitie e kama teko mar Nyasachwa tiye. Ukang'eni nyap gi kanye. Koro kawuono akelo Yesu jamadar, akelo Simba Kayuda, akelo Mwami Ratego, akelo jal matimo onigi ranyisi. Muma wacho ni kata ka koro ok inyal songo, to kama nyau nitiere, kama nyau ni ogikeno, kanye kama teko Nyasaye tiye. Koro kiyie kuom wach mayalo, to teko Nyasaye biro tiyo ni kuom gik manyokwamo te. Biro neno ka teko Nyasaye tiyo kanyo. Kendo ok inichak iywaga ng'e kendo. Kech muma wacho ni kama nyau nitie e kama teko Nyasaye tiye. Wach kodi wach machielo. Ng'ato nyalo wacho ni akia kata gima kora tim. Gik mawacho ni gitimore kuom ji adier.
Ng'ato nyalo wacho ni yaye an kata koro gima kora tim kora akia. Samoro se ywak mapi wang'e otuo. Samoro se yanye molori nyaka dhot. Samoro nyaka dagi monyuolo ne dichuo osegoye modeye moidho kuome akara mago kuong. Samoro gik mane onyiewo gi pesa ne osemayi. Koro koni yawa. An akia gima koro dang' atim asechandora. To engeche adek wes auchiel nyisi gima owinji tim. Ji mang'eny oseywak ni yawa an kata koro kaka tim akia. Akela chagi kanye to tiegi kanye. An akia gima tim. Adwa miyi gima owinji tim e chandruogi no. Adek wes auchiel wacho niya, par Ruoth Nyasaye gik moko duto mitimo eka obiro nyisi yo makare monego iluw. Koro par Nyasaye gik mitimo motamore mok dhigo. Gik ma koro ibedo confused completely. Iwacho ni an koro akia na tim nang'o, akia na tim nang'o. Ne par Nyasaye excuse me, e gik moko duto mitimo eka omiyi yo makare mowinjo luw. Kama koro yo kwameno, koro ma Nyasaye odhi miyi yo makare mowinjo luw. Wach machielo ma chunya paro, adong' gi weche ariyo kende tatieko to walemo kodi. Inyalo wacho ni ok anyal yudo gimoro, aonge kata kaka yudo gimoro. Akia gik moko aonge go. To Yesu dwoko niya, abiro miyi gik moko duto midwaro. An be sama wuok koni akia gima idwaro. Samoro idwaro nyathi. Samoro idwaro chang ka preso romi. Samoro idwaro tiendeni monyosore chako wuothi. Samoro idwaro nding'i marami mondo changi. Samoro idwaro dichuo minyalo dak go. Samoro certificate ikwamo go tich idwaro. Samoro sero application mang'eny to dwoko onge. Koro wacho ni hey yawa. To Yesu dwoko niya, abiro miyi gik moko duto midwaro. Mano wayude mo ma jo Filipi 4 wes 19 wacho niya. Jo Filipi 4 matindo 19. An magi weche maro malero miya mondo kawuono wachni. 4 wes 19 wacho niya, Nyasaye nomiyo gik moko duto muchando kogolo kuom mwandune manigi duong' kuom Kristo Yesu. Gimoro amora midwaro kawuono Nyasaye mondo miyi kogolo kuom mwandune manigi duong' kuom Yesu Kristo. Gimoro amora midwaro, akia gimidwaro, an akia adier, akia Roho Maler biro miya to akia gimidwaro. Koro jo Filipi 4:19 wacho niya, Nyasaye nomiyi gik moko duto midwaro. Gik moko duto michando. Gik moko duto ma pi wang'i osechwerne. Gik moko duto ma ji oseyanyine. Gik moko duto misenindo kile kodo pok ochopo. Gik moko duto misegombo to pok ineno. Nyasaye mondo miyi gik moko duto ma chunyi dwaro. Nyasaye wanuoni. Nyasaye nomiyi gik moko duto, nomiyo gik moko duto muchando kogolo kuom mwandune manigi duong' kuom Kristo Yesu. Nyasaye ikore mondo miyi gik moko duto michando kogolo kuom mwandune manigi duong' kuom Yesu Kristo. Tiende Yesu e mwandu Nyasaye. Yesu ema kelo duong' kuom wach Nyasaye. Koro gimoro amora michando we ywak. Nyasaye mawayalo is the supplier. He will supply all your needs. Gimoro amora midwaro obiro miyi. Dwachi te miye mondo miyi, nikech ndiko wacho ni Nyasaye nomiyo gik moko duto muchando kogolo kuom duong'ne man gi teko kuom Yesu Kristo. Koro winji, Nyasaye nigi mwandu te kokalo kuom Yesu Kristo. Afwenyo ni ma momiyo muma wacho ni Yesu Kristo en yo, en ngima, en adiera. Ng'ato ok dhi ka Nyasaye ka ok okalo kuome. Koro Yesu mawayalo en yo, en ngima, en adiera. Tiende Nyasaye muma wacho ni Nyasaye nomiyo gik moko duto muchando kogolo kuom mwandune man gi duong' kuom Kristo Yesu. Tiende ni Kristo Yesu en mwandu Nyasaye. Hauwe kuom mwandu ma ng'ato dwaro, Kristo Yesu e mwandu Nyasaye. Tiende ya, kiyudo Kristo, tiyudo mwandu.
Kiyudo Kristo tiyudo kwe. Kiyudo Kristo tiyudo ngima. Kiyudo Kristo tiyudo ber. Kiyudo Kristo tiyudo hawi. Wach mogik. Wanyalo winjo ka wan kendwa, waonge ng'ato. Chando koro mimi dong kendi. Pi wang'e sichwer mi dong kendi. Ndike mo ma jo-Ibrania 13 matindo 5 kata obedo ni seywak mi dong kendi. Chwori nyotho idong kendi. Guru gimeru notho mi dong kendi. School fees utami mi dong kendi. Pesa mar dhi college utami dong kendi. Kaki chiemo utami mi dong kendi. Kaki chul rent utami mi dong kendi. Kaki chor nyithindo mbele utami mi dong kendi. Odicha nogore piny dong kendi. Polo setemo kabaro gige ni ogo dong kendi. Jose ma inye kelo mi dong kendi. Mwandu ni ji okaw mi dong kendi. Nyol yo kwe mutongi mi dong kendi. Ne, ndiko wacho ni nyalo wacho ni in kendi. Yesu osingo ni ok enowewa kendwa kendo ok nojwang'wa. Jo-Ibrania 13 matindo 5 wacho niya, kik ubed joma ohero pesa to gik ma ungo ema mondo oromu, nikech Nyasaye wuon osewacho niya, ok anaweyi kata jwang'i, ok anajwang'i ngang'. Mana momiyo wanyalo wacho gi chir niya, Ruoth e jakonywa, omiyo ok anabed maluor, ere gima dhano ditimna. Iwinjo, Nyasaye osinge muma mar jo-Ibrania 13:5. Nosingo ni ok enowewa kendwa, ok enowewa kata jwang' ok nojwang'wa ngang'. Koro weneno ni in kendi, kata ka dhano jwang'i, Nyasaye ok nojwang'i. Kata ka piny oboli, Nyasaye ok noboli. Kata ka ura modonjo, Nyasaye biro golo ura. Kata ka kong'e modonjo, Nyasaye biro tieko kong'o. Awacho ni kata ka koke mobiro, Nyasaye biro tieko koko. Nikech Nyasaye wacho ni ok enojwang'wa. Bende ok enowewa kendwa. Nyasaye ok nojwang'wa. Nyasaye ok nowewa kendwa. Adwana wuogi ng'ato man chunye nigi chandruok. Ma wacho ni yae, adong kenda. Pok idong kendi. Ma wacho ni Nyasaye ok nojwang'wa. Bende ok onyal wewa kendwa. Ng'ato nyalo ywak mo wach ni ya, an kata koro kaka tim onge. Ma wacho ni Nyasaye no Nyasache nomiyo gik moko duto muchando kogolo kuom mwandone man gi duong' kuom Kristo Yesu. Ng'ato nyalo wacho ni ok anyal kata songo, to ma wacho ni Nyasaye ema biro nyisi yo mowinje lo. Koro ane ka mondo wach ni e kinde machal gi ma, ni Nyasaye maduong' nigi teko mar timo ni ono. Nyasaye maduong' nigi teko mar mako lweti. Nyasaye maduong' nigi teko mar loko pi wang'i. Nyasaye maduong' nigi teko mar changi. Nyasaye maduong' nigi teko mar timo ono. Nyasaye maduong' nigi teko mar golo wich kuot. Nyasaye maduong' nigi teko mar kelo ni wich wil. Nyasaye maduong' nyalo kelo ni duong' ma ji goni sarut. Nikech odeko ni ok nojwang'wa, be ok enewewa kendwa. Akia gimi paro koro, an akia gima koro idwaro sani. Akia gimi dwaro nyimi Nyasaye. Nikech awinjo ka Ruoth osekelo gik moko te. Ochoko mbele ne. Rabi osekelo, osana ratego. Wuodi Nyasaye mangima. Omwami yo. En gi gik moko duto ka. Wan sani wan e supermarket mar Nyasaye. Wachna gima idwaro mondo wanyis Nyasaye, nikech oseni wacho ni biuru duto mujony to mugangoru mapek to amiu yueyo. Ini winjo kang'o miremo nyaka kama koro teko onge, ma teko ni orumo. Ondike Jo-Korintho ni kama nyau nitie kama teko ne tiye. Wawa joma yanyi go yanyi, joma pami go pami, joma goyi go goyi, to nitiere teko Nyasaye moro mabiro biro. Akia nang'o midwaro makna kidwaro nyathi mondo ti molorore midwa teri mondo yang'no, Nyasacha mondo iluoki. Awacho ni ka in gi athma, makie kori mondo kego modino kori pile pile mamiyo ka ng'icho biro tihinyorigo, oluoki sani biro teri operation makende. Awacho ni ya, ka in gi pressure, makna wiyi
mondo wi makabo wacho buogi to dendi tierni wi bari ni chunyi kibore ni kidho mitoka to dirisa okidwa no lor chunyi lewi dwa ng'ok chunyi pudhore mak na kanyo nikech Nyasaye osewuoyo weche ma Nyasaye owacho ng'eny. Nyasaye wuoyo mombe mopogore opogore wuoyo Mathayo 11 matino 28 nyaka 30 ni biuru duto un mujony mugangoru mapek to amiu yueyo. Awacho ni kada ka tiendi ema na amiu kuot tindo ok inyal wuotho. Ket na lweti kanyo ni ka Nyasaye wa to timo gik ma dhano ok nyal. Nyasaye wuoyo e Luka ni gima dhano ok nyal Nyasaye ema nyalo. Koro awacho niya ubeni leche mag dendi oseramin kod gima iluongo ni arthritis tuo mar choke. Ketna chiwne Nyasaye sani nikech muma wacho ni Nyasaye nomi gik moko duto michando kogolo kuom mwandone man gi duong' kuom Yesu Kristo. Anakia gima timi adiera kia kaka rembi oseruore mana kia. Kawuono kada ka in go kima wacho ni adiera kuom rembi Yesu Kristo ma Nazareth okimi rumo. Kuom teko manochiero Yesu kowuok dier jomotho. Kata ka in gi kansa mane marumo sani. Wacho niya winji kata wan gi dichuo moro ma nyocha dhi maber to kawuono teko ne orumo. Kawuono Nyasacha duogoni kuom mwandu man gi duong'ne. Nyasacha timoni nikech gik ma dhano ok nyal Nyasaye manyalo. Nyasacha kelo nyithindo machuo, kelo nyithindo manyiri. Nyasaye tieko neko. Nyasaye biro loso nyaka wang'i mosedinore wenge ni mosetaw, wenge ni makawuono ok nen-go. Anene i roho, leche gi goro Nyasaye loko. Nyasaye loko leche mag wang'i. Wang'i duoge wang' ma kawaida. Nikech Nyasaye nigi teko mar timo gik moko duto. Dhako manyo paro ne dhi yang'e kodhi nyuol. Aneno ka Nyasaye yawi bedo malach. Biro nyuol nono. Kendo biro puoyo Nyasaye wa. Awacho na nene i roho maler ni Nyasaye maratego no oro Yesu mondo bi e piny mondo res joge e lwet Satan. Nikech Satan no biro mondo tiek koth Nyasaye. Ma momiyo muma mar wuok wacho ni Musa wuoyo kod Farao kone ni Nyasaye wacho ni kawuono ka ok iweyo joge mondo dhi. Koro kawuono e saa ma Nyasaye wuoyo gi jochien mosesandi ni nyaka weyi kawuono kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Jasigu nyaka weyi kuom teko mar musalaba Kalvari. Jasigu nyaka weyi kuom remo manochiwore musalaba loko chunje te. Jower no wacho ni kuom musalaba ma Yesu no oting'o no reso ngimane. Magi cha giwero ni kuom boka manochwadi no chango tuoche na. Giwero ni remo manichwero no dila. Koro kawuono wan gi Yesu Kristo simba. Jal mano yie mondo thone piny. Jal mano yie mondo thone rangeye mon kod chwo. Jal makata dot mar rembi oyie mondo loki. Yesu meja. Yesu sirikal. Yesu dokta maduong'. Yesu kweya. Kama kwe ongera tego kelo kwe. Mama wacho ni ndalo moko ka ene inam. To yamo chako uko. Jatelo wuondore ni nindo. Orita ne mondo winja ne action ma jopuonjre ne dwa kawo. Kayoro ka gin gi yie mandhem yie moruchore. Wuono ka in gi yie to Yesu biro kwe apaka mosesandi. Ka jawar no ochung'e nam obuoke nindo. Oyudo ka koro yamo negogi. Pa otie mabade to kona paka stop. Apaka no ochung'. Ma jopuonjre obuok gi kia ng'ama gin go. Ibe samoro kama intie ne kia jal ma in go. Wan kod Yesu manyalo kwe apaka. Magi wacho ni manga manyaka yamo winja ni. Giwuotho gi Yesu muda mabor to gikia ni Yesu en hono. Ibe samoro ise wuothe warruok ka. Ok adwa wuoyo kuom jolemo, awuoyo warruok ma Yesu no okelo. Samoro ise wuothe warruok kata kia kuma ondi nyalo ae. Amiyo nying Kristo duong'. An gi mama moro e piny Kibira manyo ochun wuode gi kes. Ma polisi ochune ni nyako yie ni gino notimo to kotimo. Nikech nyathi janoluoro polisi moyie ni gino notimo. Koro chun nyathini dhi e twech. Akoro kawuono Nyasaye ma jagolo ji e lwet wasikgi. Dhi golo nyathini e lwet wasike.
Kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Nyathini dhi wuok e lwet wasigu. Apako Nyasaye maratego. Apako Nyasaye man gi duong'. Awinjo karach chuna mondo alamne mon maonge chuo. Ni Nyasaye biro miyi dichuo. Roho wacho na mondo awach ni mon maonge nyithinde ni Nyasachwa jachwech. Ere gima pek e nyim Nyasaye mane chwe na nyithinde iya. Ere gima pek manyalo tamo Nyasachwa. Kata wasiki lewi kelemi lewe thim. Nyasaye biro mako lweti. Nyasaye biro chung kodi. Nyasaye biro timoni ono. Nyasaye biro timoni maber. Apako Nyasache Israel. Chunya odendo rabi. Aseng'eyo gik malich motimo. Nyanene kotiye kanisa wa e piny Kaloleni. Naneno Nyasaye no katimo gik malich. Nyanene kotimo gik madongo. Pod obiro tiyo kata sani. Awinje chunya ni Nyasache dwa timo gik malich. Kata odwonde TV ka nikech osetimo odwonde TV ka mama moro nyoro na message ni ni lamo na ka ine TV. Mina neno ka Nyasaye otimo na chwora manoweyo duogo. Nyathi mana onge ga anyuolo. Kiang'o gawachi gik madongo. Nyiso ni Nyasachwa tiyo. Agoyero kamano. Wan kod kanisa wa miluongo ni Hope for Good in Christ e piny Kaloleni e piny Nairobi. Machiegni kod City Stadium. Ochiegni kod Makongeni ma Nairobi. B mondo wapak Nyasaye kachiel. B mondo wayud warruok kuom Yesu. Kanisa wano ber pod wendo. Pod anuoyo kendo. Ni karo mar Nyasaye didonj ni iyi. Peko mar Nyasaye didonj iyi. Nyiewe ne kanisa kombe. Kiyie Nyasaye donji iyi wariu pesa wang'iewe lo. Nyasacha nyakalo kanisa moro mondiki ni are you part of us? Be in achiel kodwa e tich Nyasaye? Are you part of us in God's work? And bende wacho ni niya, bede achiel kodwa e tich Nyasaye. Haijalishi ni lemo kanyo. Haijalishi ni okidhi kanisa. Haijalishi ni ja kanisa na. Haijalishi ni ng'ama chal nade. Gima ng'eyo ni ng'at motiyo ni Nyasaye to tiyo ne gige. Oyawo yo ne gige ne manolorore. Tiye ne Nyasaye. Nyasaye ogwedhi mondo wang'iewe tools wapak go ruoth. Nyasaye ma ono mondo gwedhi ka wang'iewo hema. Nyasaye ma ono mondo gwedhi ka wang'iewo lo. Nyasaye ma ono mondo gwedhi aseyudo pesa mag ng'iewo kombe. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Ok anyal tajo nyingu te. Ting'eyo ni sama nyioro pesa ne agoni ero kamano. Nyasacha mondo gwedhi e nying Yesu ja Nazareth. Wuoro maler. Amiyo nyingi duong' sani. Jatichni ma ng'iyo TV no nege chandruok. Ruoth timne ono. Iriene badi Nyasacha. Ane malo komanda. Nyasaye maloko dhoch. Nyasaye maloko pinyruodh jachien. Nyasaye manyalo wilo kar ng'ato mabedo maber. Itimne Baba. Erokamano kuom timone. Nyingi musiko yudu duong' e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. An mawuoyo kodi an Bishop Nereah Mbewa. Mawuok e piny Karachunyo Kauma School Kandiege. An nyarasimbo kanyikela modak Ndhiwa. Kamoro Ndrangenya School. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Ai kanisa mar Hope for Good in Christ. Nyasaye maduong' mondo gwedhi. Nyasaye mondo gwedh pastors mane kanisa no. Nyasache mondo gwedhi ka waromo e remo maler mar Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.